Gikone to jadolo mar kanisa mar Christ Impact Church omaki kendo chwale tesendo bila Manakuru. Jadolo no mosa yangi kaka Peter K. Odonjene kod ketho mar ratiro mar rowere machuo kod moko kuom jodolo mabende tie kanisa mare. Aka yudhe monila rono ajumbe ariyo mokalo jokanyo mag mbui ma TikTok no monjo kanisa ne ma Nairobi. Bang report wuok ni osebedo kote manjao ne chuo kod yawuoyi e yor achuna kokalo e kar oko maduong'. En odiochieng' maduong' ne yawuoyi kod chuo ma osebedo kamanyo ratiro maggi moko kuom higni ariyo koro. Jadolo Peter K mar kanisa mar Christ Impact Church omaki jumbe ariyo bang' johera mag TikTok e chenro ma otisi kaka TikTok kot Kenya monjo kendo ketho gik moko e kanisa ne bade ma Nairobi. Jadolo ni tudo kod timo ne chuo anjao e yor bembo kokalo kuom kar oko maduong'. We received information through media that there was a prophet who had committed an offense of rape. We followed up the matter through our books and we found that we had a report that was reported here in May 2022. The suspect was today arrested at his residential home in Rohiro by officers under this command and will be arraigned in court tomorrow to face charges of rape and indecent act. E bath jadolo ni bende ne omaka chich machielo ma ichich goni gisebedo ka gitiyogo kanyakla e tim anjao ni. Alongside the suspect was arrested one person who will be charged for conspiracy, a different conspiracy for the same. For the prophet is called Peter Kimondo Baragu. The other guy is called Gashoka Ezron Joroge. Higni ariyo ma okalo, achich moro nogo report e tisendo bila Manakuru Central, kata kamano ratiro mare ne oko yudo. Kitu ambacho iliniamusha ni uchungu. Kama nimelala nikasikia uchungu sana, kuamuka kuangalia naona ni huyo Peter Baragu anafanya kitendo hicho nyuma yangu. Katendo bila Manakuru tokoni jadolo ni osebedo ka loko namba mar simu kod kuonde ma oyawi e kanisa gino ma osemiyo gi pek e yude kuom higni ariyo. For the last 2 years, the prophet has been on run. What I've found out is that he's been changing locations, and that he's been changing locations and the phone number. That has made us difficult in tracing him within the 2 years. Jadolo ni biro chwalie doho odiochieng' makiny kod ketho mar timo time mag anjao ne chuo e yor bembo kokalo e kar oko maduong'. Judith Omondi, Ramogi TV.